mano yo yie power attorney onyalo ore soft copy okay tiyude then jogi dhi mbele gima dwa medo samoro nitie jomoko machudhe moko e pap kanyo mawuondo jopiny fees mar normal board en siling 350. Okay. Kura chudhe moko nyalo wacho ni gini mondo wakadhi ni 10,000 en 30,000. Koro normal board en siling 350. Special en 10,000 mani chik sani. To mana kaka Madam Rachel wacho en gima biro nikech samoro ng'ato ni garaka samoro jaduong' moro tuo moko nyal dhi e mbele board cha kawaida. Koro DCC luonga special board moting'o en jagoro agriculture gi jodonga dek moko mag board. To mana ka Rachel wacho nikech en gima koro miluongo ing'e ni kiluongo nyaka bed nengo ni nyaka bed matek. Mana kaka Rachel luonga ka okabiro nange Rachel koro ing'e mahitaji duto maga Rachel makoro nyaka ne kaka Kisumu machopo ka koro kan madwara wuon to dogo bedo fuka koro momiyo en obedo machwe matin. Okay. To kwaero encourage mondo time ahinya madwa ni ji dingech tinde regulation chono kene ka chone nyalo romo kata bang' dweche 3 sasa nikech en dwe ka dwe wakwa jopiny ni mondo walure gi macha mondo waduok nengo mag timo gik lowo piny mondo jothurwa boyud ber mag gik mitimogi. Ai sani bokel gi machiegni ji ma ok diwach na bor chon ne ji wuok Nyakacho dhi mana Kisumu. Sani kidhi Paponditi kama DCC nitie ichopo to tindi kadibon